mambo ya wildlife. Familia mokalo 50,000 e kaonti ma Tana River oyudo midhiero bang' aoche matindo tindo e alora no pong' kendo mol oko. Apeini, skunde kachiel kod kanisni duto ne omuk gi oula ka moko kuom jodak ne ochuno mondo kwany mwandugi ka giyoro pi mondo gimany kar resruok. Apisa e riwruok mar kedo kod midhiero mawuok apoya Salma Omara ne oyango ni udi man but aora ema oyudo masira ahinya kaluwore kod aula no nikech lo okoting'ore gi malo. Moko kuom jodak ywak ni chunogi mondo gigol chamgi e puodho kapok gichiek maber mondo gires matin ma odong' bang' oula ywero puothegi. Jalup gavana ma Tana River Mahad Loka ne oyango ni ochwal chenro mar tero chiemo ne jodak ma odar e miechegi gi oula. Ngambo kulima shamba, lakini ile kulima kwetu tulikuwa tukilima mahindi, mboga, halafu na tunalima na mashine. Sasa ale mashine ambayo tunalima nayo kidogo tukaona maji yamejaa yakatufurika, mahindi yamegwa kwa maji na mabanda yale ambayo tunalala nao pia yamekuwa kwa maji. Hasa kulala kwetu huwa tunalala juu, maji yako chini. Hasa tunashangaa, sasa tukaamua afadhali turokote mahindi turudi mjini. Tumeanza hii kilimo kwa kupiga mashine kweli. Maji kidogo yakaja yakarumia mmea yetu. Tulitaka tuyalinde lakini tukaona maji tayari yashaingia. Mambo ya mafuriko msichukue kiholela. Tumekuwa mkutano kule Nairobi na yule weatherman akaitwa na alisema mwenyewe, mkamuona kwa runinga. Ukweli wa mambo, El Nino ipo. Tena inasemekana kwamba mwezi huu kufikia mwisho ndio sasa itaongezeka. So ile mambo tunawaambia nyinyi, hamieni juu, musidharau. Jotelo e kanisni man e World Mission